Ang'eyo ripodu ni e yo machuok ka endie namba 20 uwacho ni kel wach mar dhi tiyo ne jopiny kata community service mar dweche 3 ne jogo manie senior school kapok gidhi e skunde mani malo, kendo dweche moko 9 kendo mar jogo mosetieko skunde mar mbalariany. Kaso uchako medo ni otiko moro kata certificate moro nyaka chak migi mar tiyo ne jopiny. An gi penjo 2 kende kanyo. Mokuongo, ma chalo ka gima uduoko wach mar NYS moro machon cha, ma ng'ato kapok otieko skul to nyaka dhi NYS. To mar 2 en ni koro otiko ni idhi gole kanye, nikech koro ng'ama dhi chiwo otiko ni tidhi time nade? Ka in gotiko no to koro idhi yudo tich mapiyo kose nang'o? Nitie osiepna moro maber iluongo ni Dr. Monica Corets. Pok owuoyo kode sani dweche 2. Koneno report no, gima okuongo penja en mana wach NYS. Nito professor ugelo NYS. Trevor kiparo NYS ne iwacho achiel kuom gik mane dhawo ne NYS ne militarize ji. Ngeche ni puonjo kaka okia march kia otimo. To gima gini temo timo Trevor en ni sani jowa moko dongo ma asomo rangi primary school. Adhi secondary school kamiluongo ni Orero. Kae bang' kanyo adhi university kamiluongo ni Tomboya University. Kanyo tatiyo Rangwe, Tanyombo, Tanyada, Tada Rangwe. Ng'ano kia Kenya, en owo mane Kenya, en mana Rangwe Gasumbi kende. Wadwaro kama ji ka dongo to national cohesion bedo mondo sama ng'ato dongo ting'e ni awa nitie piny moro miluongo ni Kuria, nitie piny moro miluongo ni Garissa. Koro gima propose mar community service learning en miyo sama ji dongo Trevor ing'e gwenge national cohesion dhi bedo. Man namba 1. Namba 2, Trevor, nyithindwa iwak sama gimanyo tich ni penjo gi to ere experience ma in godo. What proposal ni en mondo wa institutional process mar experience mondo nyithindo obed ni sama tieko ayude nafas mar timo ang'owa mar timo gimoro manyalo konyo go gweng'wa. Ing'eyo CBC wuoyo about community service learning. Mae en kelo gino koro in terms of practice amotimore mondo adhi ebede gweng' tatime mondo ang'e ni koro bedo gi jo gweng' adhi dak kamoro takonye ji. Trevor certificate ng'ama biro time Trevor mondo gino bed implemented ubiro yuado mondo wabede gi structure kaka inyalo time. Ng'ama biro time miyo certificate ok nyal tamore. Wanyalo miyo tijno kata Ministry mar Public Service tomiye. Wanyalo miyo certificate no kata Ministry of Education tomiye. Trevor ka in e sikul to sama idhi timo attachment indiko ni barua kaka kanyo ni tieko. Koro sama president organize to biro wacho ni mae tich mitimo gi ministry ni. Koro nyathi ka ng'ato sama itieko sikul tindiko nyingi tibedo posted. No, wawuon Trevor ni bedo posted kata mana Homa Bay County Government mondo idhi iti about county government. Gibiro ndiko report ni setieko tindike. Ori bedo posted e gweng'. To either chief kata ginene kata mana pastor nyalo ndiko ni barua ni setieko to barua no ibiro go kuma ne omiye timi certificate. Gima certificate no ber go Trevor. In kimanyo tich TV. Iwacho ni by the way anto TV to pok atiye. No nja timo community service learning Kakamega. Sama natimo no. In fact natimo gik ma wabedo kata baraza, kata nadhi kata mana local FM station, kata nan ka ministry mar information Kakamega. Koro mano miyo ichako develop spirit. Trevor kidhi e school pinje moko. Kaka sane pinje manda ibiro yudo pinje ma winjo ni ng'ato kawo gimiluongo ni gapia. Mokawo nafas wacho ni kapok adhi mbalariany wakawe higa moro achiel adhi Kenya adhi atim kata mana internship kata adhi abed kanyo mondo ng'ani kakoro dongo to ng'eni piny ok en mana Denmark, piny mana Kenya. Kidhi e UN tiwinjo nitie UN volunteer ma ji timo gik mag volunteer mondo gik matimore. Koro mano e gima watemo kete Kenya ka mondo nyithindwa otek medo bedo ji compare gi NYS. To kipenjo jok manodhi NYS nitie gima ne ber e NYS. Pogruok mowacho ok idhi e camp. Idhi e gweng', idhi bedo gi ji, ing'e kaka jogo dak, ting'e ni jogo. Ane momiyo gi pachwa Trevor, dweche 3 mokwongo mitimo bang' senior school, inyalo timo e gweng'u, to dweche 9 modong' nyaka idhi time county mopogore mondo ne kabila moko bende. Erokamano Trevor. Okay. Aneno ko chako kendo ni onego ket wach mar lokruok